Ji adek owito ngimagi e masira mar apaya okinyi ma kawuono ka mamoko oyudo hinyruok e masirano mane otimore e apaya ma Murang'a Kenol machiegni gi Murang'a. Matatu mar Nakons Sacco nobayo yo kendo tumo matatu machielo mar Murang'a Shuttle. Joneno mane nitiere e seche mane masirano otimore olero ni Nissan mar Nakon ni riembo mapiyo ka gikanyo ema ne obayo yo kendo tuomo matatu machielo. Jowuoth mane nitiere e matatu mane okelo masirano lero ni ne giwuoyo gi dereba mondo oduok chien ng'wech, kata kamano ne ok owinjo wachgi. Jogo mane oyudo hinyruok oter e osuptal mar Murang'a Level 5. The driver was not speeding. Driver wa Murang'a Shuttle hakuwa anakimbia sana, lakini kuna gari ilitoka pande ile pale kwa kona mahali kunaitwa Waji, matatu ingine ika approach, ilikuwa speed kubwa sana. Sasa huyu driver yetu akajaribu kumwondokea, bahati mbaya akashindwa, so zikagongana head on. Dereva wetu akajaribu kuiondokea, akaiondokea kabisa, lakini unfortunately ikagonga ubavu ya gari yetu nyuma ya dereva, tukaanguka tukateleza kama mita 5 au 6 hivi, alafu hiyo gari ingine nayo ika bahati mbaya ikaenda ikaanguka kwa mto kwa maji, lakini tunashukuru jamani, mumweke Mungu mbele. Gari ya Nakon ilikuwa ina overtake. Sasa ikaigongea na kando. Kuigonga sasa ikaramba chini, ikapindua miguu juu. Kuigonga ikateremka mpaka kwa mto. Na hizo barabara zinakuanga na kona zingine sharp, zingine ziko na landslide. Unapata unatumia lane moja na kuna mwingine amekuja na overspeed, ana overspeed kwa hiyo kona na ama kwa hiyo lane moja, inabidi tu mhepe, either uanguke ama uumie, haezi shindania na wewe. Madereva wote wale wanatumia kwa barabara, ukifika kwa kona hujui kenye iko hapo mbele yako, punguza speed. Speed ni ya nini? Wanasema speed kills, na inaona imeua. Sirikal